bende yudo wakanyo e Twitter kachiel kod Instagram. Nyinga Simfroz Okinda. Kawachako ni atamalo 53 mar jo Kenya sani koro neno ni piny Kenya dhi kama rach ka atamalo 30 mar jo Kenya to neno ni piny Kenya ochomo kama ber. Kaluwore kod nonro motim kod kambi mar timo nonro mar Infrotrak, achiedh nade mar nengo mamalo mar ngima kod nok mar tije ema jo Kenya yuago ahinya. E twak kod ute fwambo mar menyo kaka sirikal mar Kenya Kwanza osebedo ka tiyo e thuolo mar higa achiel, jo Kenya mathoth omiyo jatend piny William Ruto atamalo 55 ka jalupne Rigathi Gachagua to miyo atamalo 47 kaluwore kod kaka gisebedo ka gitiyo ne jopiny. E nonrono mane okawe pach jo Kenya 4,000 kowuok e gwenge mopogore opogore pacho ka, jo Kenya koro dwaro ni sirikal oket maino e duoko piny nengo mamalo mar ngima, kedo gi nok mar tije kod bero sekta mar somo. We ask Kenyans, could you kindly mention the 3 key issues that concern you as a Kenyan that you'd like government to address as a matter of priority? What 3 things do you want your government to address today? Number 1 will not surprise you. Number 1, mentioned by 65% of Kenyans, is high cost of living. So Kenyans are basically saying the country is headed in the wrong direction. 89% say it's headed in the wrong direction because of high cost of living, and we want that high cost of living addressed as a matter of urgency. The second thing will also not shock you, that 37% of Kenyans want unemployment addressed. So that is the second thing that they want President Ruto and his government to address. And the third thing, which is close, so I'll mention them together, number 3, is the quality and cost of education. For many of us who perhaps have either directly or indirectly people that we are supporting in the education sector, we know that public schools today are asking for money. Your kids will not go to high school or primary school in government or county schools without paying. In fact, many of them have been given ultimatums that you cannot join the new term before you actually pay. These schools are actually meant to be free. Riwruok mar lakteche mar KMPDU obago ng'anyo mamuol okinyi ma kawuono bora Nairobi yare osiptal maduong' ma Kenyatta nyaka Migago mar thieth mar chwalo ng'ur margi ne Migago no. Ka hotel ne giko jagoro margi maduong' Davji Atela. Giko ni piny owacho mar Kenya Kwanza poko kete tim singo maggi ne Migago no ahinya to endiko lakteche 20,000 higa ka higa kaka ne oriko gi singo. Bende gi ywak moko kuom lakteche ma ondiki e yor puonjruok poko chul omenda maggi kuom dweche 3 e kind ng'ur mamoko. Jatend Migago mar thieth Susan Akumicha magikone ne owuok mar kawo ng'urgo e yor andika ne osingo mar bago twak mabiro kelo winjruok e kind Migago no kod lakteche. We want employment of doctors and health workers immediately, as promised in the Kenya Kwanza manifesto. Number 2, we want the collective bargaining agreement that is now a court order of 2017-2021 to be implemented. If the government is still asking for more time, they have time. This is a demonstration. We will have another demonstration probably in the next 2 weeks if we don't get a result to these matters. Another 2 weeks we'll have another demonstration. Then we'll give a notice for strike for 7 days. Allow us to go through these petitions. Thank you. And you know that the stakeholders of healthcare is not just the Ministry of Health. We have many other stakeholders that I have to avail this document to. Then we come to a table, sit and discuss and provide a solution. Thank you. Piny owacho ikore mar kedo gi midhiero mar nok mar obok michiwo ne oganda mondo theggi kod weche njore mong'ere kaka Certificate of Good Conduct mikawo e log tich mar okwach kich. Okinyi ma kawuono apisas moko mag okwach kich kotelnegi kod Mohamed Amin nolero ne jatend Migago mar arita Kithure Kindiki chenro magen godo mar tiyo gi lony manyasani kod thuolo magibiro tiyogo e chiwo obok mapiyo piyo moselewe apisgi mondo giduok geno mar jopiny kuomgi.